moro tiyo koda mbui. Mane achiel kuom ber mbui kata ber kompyuta. Ni inyalo timo nonro mikawo achiel kachiel. Mane ing'eni bende rieko mitiyo godo e timo nonro kata investigation. Kech bende koro tinde bende wariek. Jopiny riek ke jopiny tiyo gi kompyuta. Miwijo ka wach ni kompyuta en gima ber malich. Inyalo timo mago mapiyo piyo mitudri ming'e. In fact, gima bende kata kapok idhi e ng'iyo ni badge mar ng'ato ma ng'ato rwako en badge machal nade gi gik makamago. Ineno kata bed ni rwako mask. Mata nyiso nyithiwa kata mana jopiny. Yes. Mabed ni nyalo pani ni rwako mask. Koro ni wang'e odinore. Koro ng'ato ok nyal ng'eye seche motimo weche mag njore. Tinde wan gi lony manyasani kendo mana mar kompyuta. Makawo wino kaka irwake mask no. To tere picha moro manono mane ineno ma iluongo ni ding donge. Lemb. Lemb en ma en digine. Ma en ding. Magol dingino, magol wi kaka wi chal. Mawach ni manie to wi Solomon. Madonji kabisa. Koro ini nyalo pani ya ni timo gino kitimango. Kirwako umo wangi, umo wi, irwako gik moko magala ka irwako ngolo, irwako ngo. Sani nitiere lony manyasani makalo yor kompyuta. Ma timo ni unmasking. Golo mask nino magol picha mangi kaka wenge ni odonjo, mangi ginene magol gigo te. Mawach ni ma to Solomon. Mano rieko mantiere gi nyasani. Koro kata moko mineno ka jopiny kata mana rowere ma riekre e weche mag kompyuta timogo. Magitim analysis, magikaw namba ng'ani, namba mar simo magiketi. Mano ok en dhi mabor ahinya nikech ing'eni ka ng'ato timo makosa mowuok e yor nek. Ting'eni mano nikech mane makosa maduong' mogik mar nek nikech ikawo ngima ng'ato. Koro kompyuta miyo ji yot kendo koro miyo kata mana sirikal kata mana polis yot ni wacho ni pod utimo investigation to ma evidence, ma nonro maluwore gi kaka ma usaidi maluwore kaka gigi otimore.